Achiel kuom jogo manyalo wacho ni ne nitiere e riwruok mano mar lakteche mane ondik e bwo UHC musebedo ka ung'anyo ka koro nudwaro ni sirikal oket e budget mano mar hik omenda ni mano mar hik omenda manyien mar 2025 2026 nudwaro ni oket omenda e budget ma owinjo bed ni ndiko lakteche mag UHC e tich e yorno mongirore kaachiel kod omenda magu mag aheri mano owinjo bed ni chulou kochakore higa mar 2020 nyaka gi sani. E budget mar hik omenda mar 2025 2026 bende sirikal oseng'iyo ma giketo omenda ma kamano e budget kaluwore ni ng'anyo maru nusechungo ng'anyo kose pod ung'anyo? Ng'anyo pok wachungo. To nyoro nyo wan e ng'anyo. Ma nyoro nyo wan gi buche ariyo. Jowa moko nyodhi oneno jakom mar National Assembly Health Committee. To kaka an nyadhi neno speaker mar National Assembly. To e buche gi te nyo wayudo reassurance ni pesa manyocha nwadwaro oseketi. Ok okete te lakini okete mwanyalo chako godo. Kuwacho ni ok okete te, en adi ma oketi ma owach ni unyalo chako godo? To bende chako achaka godo no, bende en singo makare? Kaluwore ni wang'eyo ni budget iloso dichiel e higa, matiende ni pesa ma kamano kosekete kacha, to winjo bed ni otiyo e thuolo mar higa achiel mabiro, kochakore tarik 1 dwe mar 7 higani nyaka kendo tarik 31 higa manyien. Erokamano. Budget kosom mar higa ok en gima waluongo gi dho ngere ni cast on stone. Sirikal nigi thuolo 3 mar timo supplementary budget. Koro waseyudo pesa mar rachak wach mwadhi chako godo. Ma wageno ni gidhi chako kaka budget osesom, gidhi chako staff audit, kosechak staff audit to wadhi yudo ka gidhi chako transition jogi eki orak mongirore. Pesa mane wayudo ne en 2.1 billion. Mano ne imede gi ma 4.1 manyocha itiyo godo e ginene e ndiko chulo go stipends kata marupurupu matindo tindo. So ei pesa ni nyo wawinjore ni pesa ni eri idhi ti kode timiyo godo jowa gi eki orak mongirore. To ka sirikal yawo thuolo mar supplementary budget kanye ma koro gidhi keto top up ma pesa ma dhi yudo ka koro pesa ni eri dhi tiekonwa higa achiel. Koro kachakore higa manyien, hik omenda manyien mabiro chakore July 2026. Pachwa en ni koro giket budget mar ndiko jogi eki ma onge wach moro amora. To wang'eyo ni kwasedonjo e iye kacha to onge ng'at ma biro golo oko. Koro pesa no biro yudore. Sama pok wadonjo ni ema pod ichandowa ni pesa onge. Lakini kwasedonjo to pesa biro yudore. Erokamano.